piny Kenya libedo kaka loso. Irango comments mago mantiere mbui arno ket penjo makamaniero jidhi wuoyo machal nade. Wacho ni wano kwa ikore mar winjo miriambo ma jatend piny Kenya dhi keto karka. En gi thuolo machielo mar biro loso kod oganda jo Kenya. Gazet ma kawuono noko we oko nondiko karka ni ok en thuolo machielo ma jo Kenya dhi bet piny kaneno TV, neno wang' jowi koromo saa 8:30 ka jatend piny Kenya biro gi ritual machielo mar promises. Singo mapono nok dhi chop kare. Singo michiwo machal mana gi mago mag campaign manyien. Madhi bedo kaka igni adek rumo. Are jatend piny Kenya bede kom. Ma State of the Nation mare bende mar adek. Kamirange karka. Osadhi kode yo machal nade nyaka sani. Jogi ok ni kare to jok modhi loso ko kawuono zero gimore pachgi ni rebi wuondwa kendo saa 8:30. Cleophas, gima dhi timre kata kiwinjo ka ji wacho ni ok gibi dwaro mondo gine wang' jowi, tidhi yudo ka ji mang'eny dhi neno wang' jowi to gidhi tiyo gi social media. Koro en oneno to maybe oro ayan to oro weche mang'eny. Mane gima dhi timre nikech adiera makende mana kaka Oscar wacho, jo Kenya ol. And olo manitie en ni pimnane ng'ata ma nigi higni 40 kadhi malo kata ja higni 50 kadhi malo nodakie ngima moro mane piny berber. To ayo neno piny masani to gini okolokre e higa mokalo 10 gin mana 5-6 moko ka. Koro iyudo ka ong'eyo ni Kenya pod inyalo losi ka jatelo manitie otemo motimo gik mawinjo ka koro Oscar wacho. Nikech sama biro ni ng'ato wacho ni ndalo moko nodhi osiptal mar Kenyatta to chulo mana siling kata 800 to ji ne chulo mana 200. Koro para sani ni jomoko chulo siling 5,000, jomoko chulo siling 6,000. To pogruok mar ni rache makoro ng'enye moloyo ber to ji chulo pesa mang'eny. Msara mar ng'ato mar ji mang'eny okomedore. Koro kama wantiere ni wang'eyo wan kod ji mang'eny kendo atamalo mang'eny mong'eyo ni nitie kapo ni nitie gik atua mokaw ma telo mar sirikal kata telo mar piny olosi to nitie gik manyalo bedo mopogore. Ok ni gin gik ma ok nyalre. Andaparo ni kanye machandruok wanitiere Oscar ni wang'eyo ni gigi nyalore. To mak mana ni nitiere jomoko ma ok dwa mondo timgi nikech gikawo ngimagi koro gihadho gigi jopiny, gihadho pesa manitie piny, gihadho nafase manitie, gikoro ng'ato nigi pesa ma en koro bende okodwa ni ji ochande nikech jopiny to koro chandi, koro ikawo ga ndege kalapapla tema koro ibiriti donjogo kendo kalapapla timni nadi iwuok. Adieri gima iwacho ni chutho sani jotendwa oluor bedo kod jopiny nikech jopiny biro gi chandruok ma en adieri to en bende oonge gi pesano to ni en jatelo. Namba 2, nitie kaka pod ji paro ten gima nitie ni ka ng'ato en MCA ka ng'ato en MP to pesa ong'eny go kabisa ma onego bed ni kabiro na dwaro school fees tayude, kabiro na dwaro. Koro ka jotelo ema koro nigi thagruok ma ok ginyal bedo machiegni gi jopiny ahinya. Dong ing'e ni koro kama wachike ni mana kaka iwinjo wachni ng'ato ibro chopo kuma ka ji koro go kura to giparo ni ng'at ma nyocho telo ni okotelo ne gimaber kendo gidhi gikawo machielo ma gin go machiegni to giketo ka ng'ama chielo ma gin go machiegni odonjo gimodwa kwongo manyo en ni mondo many kako bendo nyalo konyre. Koro dong ineno ka gini wabro dhi adhiya kwaluorre kama ena spiral moro maluorre. Kinyi ka Lois keto Lois biro dwaro no odware kata mana nyaode moro ogerie kata gorofa moro
to ae kendo kamano koro gini dwa luorore. Koro wadhi chopo kuma koro wanie achiedh nade, to onge gima ber ka ok wakao thuolo mokwongo kabisa mondo nikech gin gik manyalre, ok ni ok ginyalre. Nyaka kata jatend